Trevor, wa yera chagi kama wego no. Gima timore ni Gaucho ng'amo siepna. Kendo adieri sama nyocha wan e sirikal mar William manyocha antie mar UDA, wicha maseweyo, nyocha dhi amanye kalure gi kako tiyo matek. Kineno Gaucho e bunge la wenye nchi, kineno kako kedo ne jakom, to tiyo matek. Ok ang'eyo his pesa wealth mare. Kaka an ang'ama go biashacha. An temo mana support president nikech an benda feel ni in the process wanyalo bedo kanyo gi rieko mar yudo kura mar bedo president. An na target by the way lemo mane an go en ni Dr. Raymond Omolo Odinga Mayang no bedo strategically at William Ruto kacha to bas imiye thuolo. Raila Odinga should have come to bas omiye backup kata Omolo kata Eliud Walo kata jaluo moro ma strategy ngech wan sure ni jakom level makoro gige ok adwa tamora no konyal chung kendo but ne wabiro kanyo gi mos moro ma ok wachap status quo to kwa sebedo gi mos to regi ni pod bedo kacha gik manotimo ka otimo to jakom miye backup ti develop ng'ato manyalo bedo kari ka sani orumo ok inya beda ng'at moro ma in jite ok idwa no dongre ng'ata manyalo yudo thuolo bath yo kidwa no dongre basi idwa ni beni ne ruath kende kul mana wacho ni sami bedo ruath kendi e kul ti bedo maduong' sana mi bedo mapek sana makoro kata ruath mok nyal konyo ti end up ni koro ruedhi matindo manyalo miyo wayud chak gi koro dherwa ni endi ninda luora to wan ok wayud chak mane mana target de kata kaka Mbadi John Mbadi en ng'ama strategy no nyalo dongo mus ka to bedo president ngeni kaka wadonjo odhi obwogo jomoko kama joka koro ing'eno chako koro en miti mane nitie 1960 something ema koro dwa duogo and then ibiro yudo niya kama dwa kosoa Gaucho gini